Pod wantiere kanya kuna moge juang mana mondo mwakoni ni koro kawa loko tanga wachome kama chielo kopogore kata gi pod wantiere siasa karka to kinde manye minyalo wach ni ng'ani andhoga kata ng'a machielo no ken andhoga siasa mar andhoga no donjo kama chalo nade wawinja ne kaka ne governor ma county ma Kisumu no wacho ni gidhi tiyo kanyo kod sirkal kato bang'e wawinja ne Orengo James Orengo governor county ma Siaya kaka bene no loso kinde limbe makamano kato bang'e waduogo ka mondo wawinje ni kiseyo ji onego bed ni seyo ji e yo machalo nade wachaki governor e county ma Kisumu kaka no loso korwako jatend piny Kenya e county ma Kisumu. And therefore I'm saying today that the county government of Kisumu, we are at the center of this, and we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds. Amasivyo. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo umekuja kufanya nini? Katiba ndiyo imesema. Uinja. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali national government lazima ifanye kazi na county government. Na tutaendelea namna hiyo. Iwinjo kanyo gima owacho katiba owacho kendo gesero magi jok mosebedo kacha telo mopogore opogore Mheshimiwa Alfred Outa magi jok mosebedo kacha kutiyo nde jok moko bene ma bene ne ogone gi koko ahinya kane giloso kacha county ma Siaya kane gite gwenge ma Ugenya winjo kacha jogo ma wacho ni nobalo kodun bura mara ODM tingo jod bura ma Bondo tingo jo senator ma Kisumu masani inyalo ngo kama gintie jod bura ma Lang'ata kama gintie kinde magiloso iwacho ni mago to koro gena ndhoke kama gintiere siasa migoyo mar tiyo kanyakla kod sirkal imigepe mopogore opogore ero nitie jod bura wantie gi governors kanyo monego bed ni poge mana mapiyo ang'e nyango ka utolo bende mondo winya ne jopiny ni giwacho na gik moro achiel ari adek minyalo medi wiye kanyo to kik wasike okonyal sike adwa ni mondo alerne Tom ni pod orito konyo ngede to jotelo to noseyier e county ka county Siaya gi yiero James Orengo mondo kaw county mangima Kisumu ne wayiero Nyong'o winjo ka wuoyo no mondo kaw dwach jopiny kaka sirkal madundo Siaya Homa Bay kamano Migori kamano koro onge simu migo nogo nyongede sirkal ok ong'eyo go nyongede sirkal ong'eyo Nyong'o kaka president matin mar Kisumu county omiyo samodhi kuno obet gi jogo te ma paro ni ne wasebet piny wate gi jogo ma jotendwa mineno kata wuoth manyo dhiye ni yudo ka jomoyier gi jopiny gombolo nyo mi thuolo mar wuoyo kuom jopiny momiye tekono adona alere kanyo mondo ng'e ni ng'at machielo mopogore kata en wuok gone simu mar ariyo dongruok adwana we mondo dongruok otim ang'o odhi mbele kuom kaka governor oswagi wacho nikech iwinjo ka Orengo wuoyo ok obi winjo wach mar ugu odhi winjo wach ma katiba tim ang'o katiba wacho ma katiba oyiene nikech ong'e ni lweny mar hugu ni dhi goye ni en rebo kama wacho cha tema koro temo wacho ne gi rieko wacho ni hugu an kata odhi goya ni kora tiyo gi sirkal odhi wacho ni iya ma otera kiang'o chik mar Kenya moyiena ni mondo ati gi sirkal mang'o mamalo omiyo ugu kik igoya akelo ni dongruok mane ma Orengo wacho ema Nyong'o wacho ema Wanga wacho ema Chilo wacho en gima une modhiro kaka jofambo gi keyo ni kiawa jombe moketo ni mano biro manoseng'eyo ni nyaka wati gi sirkal ka dongruok biro ma dongruok konye neno kanyo en gi bas dalagi Siaya bas no dinyo biro kan chochieng nchokote mang'o noko bire tiyo gi sirkal bas no dhi konyo mana nyithindwa makaluo kocha gin gose gi maendeleo gi te emomiyo jomiwacho ni rebel anasebede siasa higni mang'eny to mane siasa ma ugu winjo ni kawuono gidwa nyiso ora Raila Amolo Odinga ineno kaka wagonegi debe wagonegi koko gichoko jomoko mathin abich gichoko antie kata ineno picha ndio na mbele kanyo en kama king'iyo osiepna tiro dhano mochoka par ok pap maduong' ni
Jogu dhi ne jogi miwa pesa. Wadwa dhi puonjo rebels. Twich koko wacho mano, nasewachoni kako dogo chiemo te mang'owa otamore. Omiyo tijene mwadhi tieko. Receipt pok wayudo mar receipt pok wayudo mar thiedho pap kata magi wacho ni dongi winji no dhi thiedho pap ni rebel nitie ranyisi moro amora nitie ranyisi to thiedho pap dongi thiedho gi sirkal gi jo Tom nyocha thiedho pap Kisumu. Wano kwa thiedho pap What is it talking about? Winjo ka wachoni ugu manyoketo dhana par ni dhi wacho ni rebels to rebels okelo ne bas dhi ting'o nyithindgi rebels okelo ne hospital mama gi biro dhi hospitalno No chier kanyo. oh koro gima wacho ne kata kama muk thieth kanyo jo Ugenya biro dhi osiptandno koro ugu dwa ywayo tiendwa e weche mag development magi kia rebels magi kiango wan kaka joma osewuok wadwa ni wang'is ugu matin ka wan ga lot of respect for Raila Amolo Odinga mano gimong'e kamano respect man go kode to kod wisdom manye en godo moseneno ni mondo piny odhi mbele ok wadwar ni ugu nyaka koro wadhi chomore kodgi hana kwa hana wang'egi aya mondo giwe development mar Luo Nyanza timang'o odhi mbele adani mak parono gi kanyo kaachiel koda ka Tom Nduku nikech